kaka mon liete nyaka yud kaka gikonyore e kor gwenge. Koro wadwoko ne sirikal erokamano kuom duoko wach mar Inua Jamii nikech nitie luoro ni idhi gole oko kaka osegol subsidies moko. Wang'eyo ni bang' dweche 4 ka dweche 4 to jodongo yudoga siling 8,000. Tiende ni kuom dwe nyalo bedo siling 2,000 manyalo konyogi loso kaka gikonyore, ging'iewo chiemo kata gidak e kor gwenge. Koro bende mopogore gi mano nyaka wabed ni wakelo weche mamoko manyalo miyo jogo maonge nweng'o kata jogo ma nweng'o gi ni piny mondo konyre. Kaparo ni motelono kaning'iyo manifesto mar Azimio gimane jatend Raila Amolo Odinga ne dwa notim ne ni jogo machalo kaka single mothers kata mine maonge jogo magidakgo ne dhi yudo siling 6,000 mane nyalo konyogi loko ohala dwe ka dwe kata jiwo nweng'o margi. Koro an dajiwo mana sirikal ni nyalo bedo ni piny tek, ndalo ok ber ahinya, to wamed keto pesa machalo kaka mar Inua Jamii, the Social Security Funds, makonyo jogo maonge nweng'o kata maonge kamachielo made gikonyrego. To ka nitiere nafas mar medo namba mar jodongo manyalo yudo konyruok bilano, to wamed numbers go mondo kik ng'ato dong' oko monego bed ni sirikal konyo. Mago gin jodongo ma bende yudo kata mana kony kowuok e piny owacho.